Apisa mag arita mamarani obedo akicha mar neno ni onge gimoro marach motimore ne Rael Nyakerario ma en da Junior Sagini. Nyathii mane olodh wang'e oko e yo magalagala e kaunti ma Kisii. Dayono nyocha owe thuolo juma mokalo bang' doho yango ni onge neno moromo matude kod ketho makamano. Jafwambo mara George Bati nitiere kod ler mathoth. Tich abich bang' gole od twech mar joma mine ma Kisii, Nyakerario notoyo mana wer mar duoko ne Nyasaye erokamano kuom golo pinge lwete. Nyakerario, dayo ma jahigni 80 ne orwake od ang'ech kuom higa achiel kane itude kod ketho mar bedo achiel kuom ji mane olodho oko wang' nyakware mong'ere kaka Junior Sagini. Keth ma okil mare omene wach gi doho ma ochwe thuolo. Mimi hakuna kitu. Si mimi peke yake nyumba yangu. Hakuna mtoto. Si mtoto hii ni mchukuu. Ni yangu. Mungu anatoa nyumba ya chera. Asanti. Anakoka saiti. Hakuna maneno ngine. The reasoning was that the evidence of one of the witnesses was an incompetent witness because she was having challenges to do with a mental disability. Bang'we thuolo mondo doge gweng' ma Ikruma. Penjo en kaka jogweng' nyalo dhi nene bang' tim makoch mane itude godo. E dala ne wayudo wuode Thomas Ongaga, ma bende en wuon nyathi mane olodh wang'e oko ka wuotho e kind ode kod od min gi manyocha ne owe thuolo. Gombo mare en neno min gi bang' wuok e jela, kata kamano okoni Rael Nyakerario pod ok odonjo dala. Mimi naambia mama rudi akae, I feel good. Hii familia kama iko na shida fulani pengine tutaangazia hayo maneno ili tuweze kuona kama tutamtengenezea ile chumba. Kata obedo ni dayo Nyakerario irito kod jogweng', ode mane oweyo higa achiel mokalo ok ni maber kendo kak manitie kore nyiso ni chal kagima odno chunye ne oseol kod bedo kende. Ka jogweng' to koni girito rwako Nyakerario kendo dak kode gi kue. Security ya kutosha iko hapa. Tuko na chief wetu hapa Ochogo, tuko na sub chief Palma, wamehakikisha kwamba usalama wa mama umekamilishwa. Sio inawezekana sio yeye juu ni mzee. Sasa inawezekana ni mambo ya fitina ya nyumbani. Sasa tumefurahia kufunguliwa kwake. Lakini maisha ya yule mtoto ilikuwa imeharibika. Serikali angalie maneno ione vile itasaidia mtoto Sagini na familia yake. Tim manoweyo jogweng' kod penjo kendo miyo serikal golo koke ne ji ma itudo kod lodho oko wang' bebi Sagini ne omiyo jodala gi Sagini kit dak manyien. Ka Sagini kod nyamin gi ne okaw kod serikal kendo weyo kama ne ging'eyo kaka dala, to dagi ni thuthni kod bura e doho. George Bati, Ramogi TV. Migawo mochung' ne ler kod ngima oganda e sub-county ma Homa Bay